Ramasani ema obedo ranked as the most incompetent kata od bura ma ok tie yo maratiro in the 21st century. Od bura masani. Koro in as much as gitimo their public duty Naivasha, to it was a good thing. Nyoro ne gitimo gima ber. They came out loudly. To nitiere gimiluongo ni follow up. There's one thing nitiere gimokuongo ni wacho, then follow up kaka gigitiyo. Sirkal ma wantiyo kawuono en sirkal mar propaganda. En gi propaganda mang'eny. Gimoro amora en gimiwacho gi wach dhok. Dak wan ng'iye sirkal matiyo. Tich wuoyo kende. Adier koso miriambo. Tich wuoyo kende. Daktari Fred Matiang'i kane nie tich, ni nyalo neno, you could feel, ni nyalo chung, inyalo bet, tiwinjo. Koro sirkal makawuono ni ena dhok tonge tich. Dhok tonge tich. E gimomiyo they come out loudly through their mouthpiece machalo ken. Mondo mi owach ni en accountant. Adoko ni I'm equally an accountant. We mondo mi apok I'm equally an accountant. Kendo kupo ni in gi spark number to winjo be ni ibedo removed. Okinyalo wacho ni an auditor kabiro audit financial books mar ministry. To nitiere journals moko mapoko bedo recorded. That mano gima rach kabisa. Nikech auditor general ka chiwo notice of auditing to a ministry, ochiwo time span. Nyaka bede gi thuolo moro. Owacho ni within a week kata within a month wadhi biro mondo mi wa audit ang'o bugeni. Dangi uunda ni seche gonge preparations in the accounting systems mag ministry nigi accountants mang'eny serious. Seche go dangi uunda ni nitiere ng'ama pod ni Mombasa ma pod olal gi jonol. Ni asto ko biro ni nitiere some allegations. You should be sued. Nikech mano gimi nyalo wacho ne jopiny. Nyaka wabed accountable to what we are doing. Koro as an accountant, that is so bad of you. Then secondly, poking we mondo mi awuoe 96% ma ogamba wacho. Kidwa ng'ene sirkal ni osepuonjore miriambo are ng'ama tin mogik nyaka ker. En gimoro amora ma giwacho giwacho ka gin gi confidence. Nikech ging'eyo ni there is no follow up. Parliament ok be follow up. 96% to over 800,000 students mag grade 10 poko join. 800,000. That is according mano gimani e newspaper. Mano koro nonro makanya ni mano nonro manitie. Mano maradier. Ni 800,000 students mag grade 10 poko donje sikunde. To minister wuok kendo goge ni 96% osejoin. Nikech ging'e ni mane gima ber ne media. Media kose kawo to dhi wacho. So it is good for them nikech nitie jok moko ma believe what the media says. Yes, we should believe. But nyakwang'e ni sirkal matiyo tich wuoyo kende. Inyalo chung kiwuok kidhi e dala mar dede awendo. Tichung tiwacho ni nyithindo mano timo penj ka osedhi ang'o? Osedhi e grade 10 te. Mano is what you use. To sirkal ni en propaganda from A to Z. Sieso gamba king'iyo. Let me just tigi reference mar Dr. Fred Matiang'i. Kiyiena. Dr. Fred Matiang'i kano wacho ni gino tim to you could trust. You could trust. Kanene ministry mora muti. You could trust. Nikech ne ng'ama nie piny ne feel gik mane timore gik mane timore. Ayie gi sido kako keto sirkal tesre. Kendo wawacha adier. But let us walk the talk. Let us walk the talk. Nyocha kiyiena to let me poke holes on jawangani. Chon kana anenoga twak na yudo kane kate mbui mare mar Facebook nogwe wangandi. Akia kama ochako duogo makoro coil ni koro duogo ni en makore support makoro jopiny winjo koro kik wabedi watuomo chongegi watuomo wawacho weche mano ber nikech ang'eno ndie timbi biro ne koro ing'eni exchange of words go ema sani ok wadwa nikech ing'eni jopiny neno chenro mag okinyi ing'eni ma jopiny neno nikech japiny samoro dhi e orak mare odhi koro moko ma personal go to koro wabo tieko e tok tent donge ondik mapia to asai kik itum kendo chonga egini neno sirkal kindiko ji tich tiwacho ni working experience sama 10 years we mateni podonge experience gi kang'e koro samoro kanya blame for a few assertions moment nikech
for example Matiang'i mineno pakoni emoting'o miguna mowito oko mar Kenya gi thuon ng'eyo to ng'e ang'e ni